Iluongo ni minority whip kata jaleg kweth manok e od bura. Nyiso ni kweth mag jood bura ma ok noloso sirikal en ema koro nyisogi ni mae yo mowinjo bed ni waluwo kaluwore kod chung' gi gima oketie mbele twak mar od bura. Odhiambo ni an kode nyakwar Ramogi warwaki ni machiegni. Amilo Gesa Gesa iwacho ni nyaka samoro ng'ato bed a bad girl. Nyaka wabed bad girl. Ang'o momiyo nyaka ubed bad girls? Nyaka wabed bad girl nikech kokin a bad girl, inya nyoni maloki chapat. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ka wachako twak. Nyikwa Ramogi amosou, ageno nudhi maber, an be antie Nyasaye orita. Erokamano nya. Yes. Wach mokwongo achak ni puoch gi pak. Yes, Kuom yudo erokamano. lemo mar bedo minority whip Erokamano. e od bura mamalo mar piny Kenya. Yes. E kinde ma siasa wacho ni siasa tuomore to kikore. Yes. E, to gik moko bende timore mopogore kaka ji no samoro ng'iyo godo e kinde mokalo. Exactly. Mane wabedo kodi ka mogik ne en e kinde mane Martha Karua ne owal kaka jalup Raila Amolo Odinga e laro kom mar tend piny motelo ne yiero ma 2022. Nyaka sani kawuono eka achako ayudo thuolo mar bedo kodi e set mar Ramogi TV. Weche oselokore mathoth ahinya. Mang'eny kabisa. Wang'i wach mar tend joma mine mokwongo ka wachako. Wach ma Meru naneno kosebedo. Kawira Mwangaza nosetony diriyo, ti nochako oduoke kendo e od bura mar Senate. Koro ni to senators owacho ni koro chal ka gima koro nitiere gimoro ma samoro ok wang'eyo. En ni Kawira ochiw kaka misango koso en anena ni telo ema koro samoro nyalo bago ng'ato? An ok apar ni telo bage. En mana ni ok anyal dhi e details nikech en gima koro osechopo e, E doho. e doho. Yes. Lakini aparo ni king'iyo kaka structure mar thurgi, ok gin joma ong'iyo gi telo mar joma mine. Kaeto be gin gi jok mosomo kabisa ma ok ne kaka ng'ama miyo nyalo telo negi. Ok, moloyo kata mana ni ng'ama miyo, gin kacha nitie profese. To ka koro in idonjo adonja ni in gi nya degree moro mothechore, to gikoni ma to otuch gi kanyo, osieko ni ng'eny nyar kawuonyo ni to ng'ama palo ni nya telonwa. Omiyo aparo ni mano en gima play a very very big role e wachne mar gole. Nikech kiwinjo a lot of the things ma giwacho, ma gitemo wuoyo kata kuome ni otimo, en nikech otimo gik moko mok omakore gi somo ahinya. Lakini gin gik madonjo e chuny japiny. Kitero ne ja ng'ama puro, itero ne gambut, titero ne dhiang', to joka to dwa ni mondo oger gorofa. Nyaka bede ni pogruok moro nyaka bede kanyo. To maduong' ahinya to en wachne mar telo mar ng'ama miyo. Nikech joma chuo kata bed ni tinde bedo ni wacho ni be uwenwa korwa kaka joma jotelo. To nitie kaka pod ramo ji mang'eny. Ka gineno ni ng'ama miyo ni emobedo e mesa ni ma jatelo. Nitie joma chuo ma wachno pod ramo mathoth. Omiyo an aparo ni mano is the main thing. Ang'o minyalo timo?